Aya, owuog ane Homa Bay nyaka Ramogi to wadhi nyaka e gwenge mar Rarieda. Nyaka Ramogi Ajwang', bende isewinjo gweng' moro ma iluongo ni Kalandin mayudore e sub county mar Rarieda e county ma Siaya? Mana kaka pile chieng' tich ariyo ka tich ariyo kama e chenro mar ng'e gwengewa, ripota marwa Millicent Adhiambo luoro piny gi rombo. Ka koro gie sani to limo gweng' ma Kalandin kendo miyowa sigana kaachiel kod nonro mar gweng'ni kaka jopiny bende gole pachgi. Ma e ng'e gwengewa e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod luorore mana e sub county mar Rarieda kuma ofuyo ka owuok e gweng' ma Nyilima modhi opiyo e gweng' Chiro kata senta mong'ere ni Kalandin. Ka isewinjo kata iselimo kama iluongo ni Kalandin, ang'o miparo ni ne ochake ni Kalandin? Nyakwar Ramogi ka wachako wago mbaka kod jokanyo kata jodak kata johala mawuok e alworani ma Kalandin, ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar nying gweng'ni, senta kata chironi ma ong'ere ni Kalandin. Kaka no, ne nitie dip moro ka mane ithiedhe dhok. Koro ne nitie tuo moro mane obiro mane iwacho ni krending, koro nithiedhe gi jo veterinary. Yes. Nyingno nwayudo ka jodongo osechake. Koro jodongo mane ochakego gin ema ging'eyo kaka ne nyingno obiro. Nyingno kaka noa, kaka ji nochake achaka kaka inyalo chako gimoro to gino dhi mbele. Eh, ne ok en nying moamin. Ng'ato nyalo chako achaka gimoro kamano to gino dhi adhiya mbele kamano. Nyakwar Ramogi bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' kaachiel kod johala oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni, senta kata chiro ma Kalandin. We koro wawinj ane ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima dine mi chak chiro kata gweng'ni kata kae ni Kalandin ni kanye. Nying Kalandin noyudre nikech wach tuo mar jamni no, nikech niluonge ni ndin gi dhok mane joluo machon ne nya keto ne gimoro. Koro ne ka tuoche dhiang' owuok, dhok gi jamni nyaka punde gini, nikelo gi tuo no ne joluo koro luongo ni ndin. Kaka tuo nyalo bedo gi nyinge mo ma kisungu to koro jopiny nyalo loke gi nying mo ma gin ma ging'eyo. Koro ne giluonge ni ndin. Koro ka ji ne biro ga koro ji ong'e ni wadhi ka gichopo kanyo ni wadhi Kalandin. Kaka ng'ato niluongo ni kadala kata dala ng'ato Kalandin. Koro mano e ndin mane ji ong'iyo godo nyaka kawuono. Koro kwadongo kwabiro kamano wayudo ka mano e kaka iluongo kanyo. Koro kane ichanjo jamni kanyo gi tuono, tuo mane iluongo ni ndin no, koro ema giluongo go place ni koro ni Kalandin. Kalandin, nikech ka to gweng' ma wantie ni te en Ougo. Kalandin en ana tie rabuor moro mana matin ma ji idhe mtoka gi ute nyuka moko mane iruwo gi agwata ka ma ng'ato ne nigi agwata nyuka od nyuka mar agwata bathe kocha ng'ato be nigi od nyuka mar agwata bathe koni. Kalandin ochak luonge 1936 higa mar 36 gima chakre August kabiro Desemba. Koro obiro ni ka emane chief camp nitie mane ibire yale ji emane orders moa ka DC Kisumo ikelo. Koro mane chakruok ne kapok ochopo 30s ka dubu 30s. Koro 30s mabiro 32 Wahindi obiro kanye Asembo Bay gichako dak. Koro ka gidwaro kothewagi njugu o nyim kaka wuoyi nowacho gik mang'eny moloyo nyim, njugu, ogodo. Koro njugu ne a Uyoma. O not nyim, njugu ne a Uyoma. Nyim ne a Sakwa gase Gasembo. Itero nwa Wahindi gigi. Koro wuoth mane timre kamano to gohala ma be a Jalego be kelo nyim gi jogem gi seme ma bathe koni. Koro ji biro ka, Kalandin ka. Koro wadhi kanye? Wadhi ka Jahindi kuma ing'iewo ang'o? Koro ema ng'ama last noluong ni Kalandini kar luongo ka Jahindi. Winjo. Mano e formation mar Kalandin. Gweng', chiro kata senta ni ma Kalandin, humbe landore kod weche kata timbe mage. Kalandin kong'ewa kaka johala. An ohala matimo, atimo hand bao. Jonam ng'eny ka, jopur bende wang'eny go ka, nikech wan gi puothe mag pur. Lupo bende nam nie bwoya kaendi. Watimo tich mar lupo no. Koro wan waber kamoro amora. Wan johand apiko kama intie ne, wan johand welding, wan gi chiro e toka ka, wan johala mopogre opogre. Humbwa to tinde rach. Mok tong' awachi ni humbwa ber, humbwa rach. Nikech gimomiyo humbwa rach, humbwa kae monege chief e dalane. Mano achiel kuom richo. To humbwa ka sa 3 ok inyal chopo kacha kok omayi kata simu. Ok omayi simu, simu ikawo madhigo. Titong'i be. Ma kok itang' to simu no dhi, wachno dhi adhiya kamano. To bende ok nyal ng'egi. Hotel ne onge ndalogo. Ne nitie Kalandi minichame kitumbua ma sani uluongo ni manda kopija wuon molo ka. Koro koni kidhi Kalandin idhi madho chai tichamo ichamo kitumbua. Kitumbua chalo nade? Kitumbua no idho Wahindi mano a gi kocha to koro donjo ka ka jo koro ng'e chiele. Mano mochako medo gero Kalandin. To bende Kalandin osenyuolo dongruoge e ngima jodak kaachiel kod johala malworani. Kalandin ga dongruok ma wan go en gorofa moro be aneno bathe piny kacha, nitie gorofa ma sani wan go kacha. Moro bende nochaknwa malo kacha ma be pod en e lowo, moro be nie bathe koni. Stima ne onge. Mapani jomochako wach stima ni ne en Tuju. Owalo ka nodonje okelonwa moko ka liel matin. Koro security ema waywago ahinya e Kalandin. Ka compare gi chon, dongruok manyalo kwano gin ema wacho kaka sitima, yudo ka sitima onge ka, sani wasebedo gi sitima. Ndara ne waonge go, ne wan gi ndara man gi potholes mang'eny. Sani koro wan gi ndara maber ma wanyalo timo gik ma wanyalo timo. Ne en kamoro ma notimo bungu kabisa. Ne onge gik ma sani nitie gi. Koro nitie kambi moro manobiro gero ndara ka, niluongo ni Kamcon ne ni ka. Koro kobiro to Kalandin ka ochako yawre mos mos. Koro gibiro to gigedo kaka gigero ndara, to jo magero rental be gero rental. Koro Kalandin ochako yawre. Kunde wantie go ka, wan gi Mabenjo piny ka, wan gi Ndwara kacha, wan gi Memba ka, osiptal nitie, nitie Ong'ielo toke ka. Koro kae mo kae wan gi IBC office kar ka. To kae mwachako wabedo gi ofis DO. Obet sani kok obedo transferred. Mano okelonwa dongruok mokelo machiegni sirikal. Kae mwan gi udi mag Ministry of Works ma koro bedo rented. Government keto officers mage dakie. Kata obedo ni dongruoge 1 2 3 ikwano Kalandin kae, bende nitie rem kod kwayo ma johala kod jogweng' ni godo ma kokel e alworani ma Kalandin, to Kalandin biro metni machal kod gwenge mamoko. An Kalandin ka gima kwa sirikal ahinya, chiro onego gernwa ka chiro moro malong'o gi security onego bed ma strong. Kata ka in gi silingi moro kata 500 moro, en gima inyalo geng'i kind Aresi ka mondo mi ichop Ndwara to in ng'ama osenegi. Kendo kidhi Ong'ielo mondo mi ichop Ong'ielo, in ng'ama osenegi kind Aradons kanyo. Molo kanyo rach seriously, itong'o atong'a ji, molo mine matindo gi koa chiro ka. Gin joma itong'o atong'a cause tani osewe tani matin. To en ng'ama ito, en ng'ama itong'o. Sani koro gik mwaremo mokwongo gima duong' ahinya en security marwa. Ok wane ka samoro bernwa nikech waneno ka gik moko ma masiri mag joma hinyo ji gi gik moko gi dwa ng'eny ahinya seche mag otieno. Koro wakwa sirikal ni mondo gijiwnwa kor security kono. Nitie ndara kae manowuok Seme to gore Kamito monego kal Kalandin ka kadhi ka Elija matudre gi ndara Mabondo. Ndara no osebedo mbaka, en aena mbaka migoyo to ok lose. To ndara no onyalo konyowa kabisa nikech ka en ndara mogo lam to odhi konyowa nikech nitie chiro moro igero malo kacha gi police station igero malo kacha. Mheshimiwa Eliud Owalo ogero chiro kacha, ogero police station kacha. Koro ka ndara ni onge to onge kaka chiro no dhi tiyo. Lakini kolos ndara ni to chiro cha dhi tiyo nikech en chiro maduong', oselose maber. But walak ndara ni. Koro sirikal koyie to konywa gi ndara moa Kalandin kadhi ka Elija. Sirikal wakwayo ni mondo ayude security maber ma kata kaloko ohanda moro to pesa nano nyalo konya gi nyithinda kata nyalo chulo ni nyathina moro fees. To ka koro odhi omayago kata e ot, dong' atim nang'o? Donge koro adhier? Ok anyal. Koro aluoro kata loko ohala nikech kaloko ohala tibiro maya. Waonge kod polis manyalo ritowa e yo malong'o. Sani koro iwinjo mana ni polis omi teko Asembo Bay, polis omi teko Aram, polis omi teko Nyilima, polis omi teko Mahaya. Koro Kalandini kaeri, koro chalo mana gima koro polise matiyo kuondego biro lawe mana nindo. Koro ok wanyal bedo maonge ni wan waonge kamoro maber manyalo ritowa e yo man kare. Mano ywak ma wan go kaka jo Kalandini. Mana kamano nyakwaramogi gi kanyo mwachopo godo e giko mar tielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Sani kilimo sub county mar Rarieda tiwinjo ni kamoro nitie ni Kalandin, to ing'eyo gimomiyo ne ochake ni Kalandin. Omiyo, kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi, nikech ka ema juma manyien aduogoni kendo konono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. This festive season,